Ker, amor ahinya donjo e dalani ka. Thuolo mar ariyo kawuono ni. Thuolo mokwongo wago mbaka. Thuolo mar ariyo tinende Nyasaye ochako loso iwa biro. To wabiro mondo wapor ane wach e wi chal mar oganda Luo. Piny Luo. Nikech Luo olandore ahinya. To hie hie Luo ma ei Kenya ka ma bende nyo owito thuon maduong' ahinya, thuon mar piny ma kane owuoyo to ji mathoth ne chiko itgi. Kaka in iwuon kiloso gi nyikwa Ramogi Ajwang', oganda ni kanye? Bati, iwacho adier ni ma odiochiengi mar ariyo mar biro dalana ka. Kane oyiera Homa Bay, ne en tarik 31, tarik achiel ariyo ne ibiro ka. Ne wago kodi mbaka ka wan e ot kacha. Kawuono be tarik 1 dwe mar 11 higa mar 25 iduogo. Tiduogo ka chandruok omako oganda Luo. Chandruok omako oganda Luo nikech wuod Luo maduong' kendo marahuma odhi yweyo. Iluonge ni Raila Amolo Odinga, Amolo wuo Nyakoga, onindo. Oganda Luo dhi kanye? Mano jathuon Luo. En thuon ma kowuoyo ka, to rwedhi ma kocha chiko negi itgi. E dala ka, oganda Luo machon, joluo ne pidho dhok, to thuon bedo mana achiel e dala. Modogo to mana rwedhi, to thuon to mana achiel. Ka thuon ma koywak, to thuondi ma kocha chiko negi itgi. Eka nyicha jo Kenya chiko itgi gima Raila wacho. Raila odhi yweyo. Raila nyo owuok bang' Koginga Odinga manonyuole nosetho. Sama ne Oginga tho, Oginga nowe yawuoyi kendo machiegni kode. To onge mane osiemo ni nosiemo Raila ni nyathine, ng'ama chielo kama, ng'ama chielo kama, ng'ama chielo kama. Jogo no ng'ato Raila nowuok awuoka adiergi ka. Owuok awuoka, owuok awuoka, owuok awuoka to oyombo ayomba jowadgi nyaka nyo koro chopo malo ka. Kinde moko ka wan kode, idware wach mar dhi kelo dhi loso dhi timo dhi loso weche ma kaka itimo election Mozambique. Nodhi wacho mana weche ma kaka itimo demokrasia, demokrasia onego bed e Afrika. Kinde moko iluonge Congo, Mozambique ang'e maler, iluonge kuonde duto, iluonge kuonde duto. Mika nyo oduogo, nyo omako piny. Koro piny ong'iye. To ai marach, odhi yweyo. E oganda Luo ka, joluo nosenyuolo yawuoyi mokwongo nokwongo negi. Fundi madongo ne nitie e piny Luo ka. Ne nitie ng'ato ne Tao Kogote e piny Alego. Ne nitie ng'ato nokore Kogonda. Ne nitie ji mang'eny mawuok kamoro amora. To maka to ne dho wasungu luongo ni tribal leaders. To Raila nyicha owuok moriere ne jo Kenya. Koro dhi yweyo kowuok e Kenya. Gima nyisi ni Raila nyocha ok en wuod Nyanza. Nyocha osechopo e rank mar world piny, piny mangima. Kineno kaka iywago Raila kama odhi e lono, kineno kaka ji biro, ji biro moa kuonde kuonde. Nyoro nya neno ka ji koda ka Wahindi moa India. Nyocha aneno Warabu moko, akia ni gia e piny Arabu mane, gibiro ywago Raila. Raila nyocha wuod Kenya, nyocha osechopo e standard mar Afrika. To Afrika no, Koro nyo en wuod world over, piny mangima koro nyo ng'iye. To Raila wacho ang'o? An gadier adier adier e chunya ni tulo ma koro wuok Tanzania ni, ng'wech ma koro ringore Tanzania ni, giringo ka giting'o pich Raila nikech Raila nyicha ni e chunygi. Raila di koro osewuoye. Although osiepne be nyicha nosetelo nyime, iluongo ni John Pombe Magufuli. Bende wiye ng'iyo malo, en be nyicha nong'adre, osedhi. Raila be koro ong'adre osedhi. To kata kamano, e Luoland ka, yawuoyi nitie, yawuoyi biro wuok. Ok dang' wawach ni ng'ane biro ng'ane ng'ane ok oromogo, ng'ane ok biro po ka ng'ato wuok biro na telo n'oganda Luo. To sama wawuoyo kodi ni, to an ema telo n'oganda Luo e weche mag Luo te. Onge gima biro dhi kamara, onge gima biro bedo marach. Wan kod jowa manie siasa. Wan kod jowa manie dinde. Wan kod nyithindwa matindo. An e ker mar Luo. Jogi duto chieng' mane iyiera Homa Bay, jakanisa ne chalo lowo mapiny, to nyathine ne chalo lowo mapiny, to ng'ama miyo miye all standard ma margi mine nitie maboyo, ok maboyo in the length ma mare ochwe ng'ato, maboyo gobuongo gi. Nitie mine madiere to gi mine maka. Mago duto ne wan go. Waduto wabiro luongo, wabiro chokore kodgi kanyakla achiel mondo wawach wach achiel. Wach achiel mwawacho ni jaluo kik pogre. Kiwuok ka, ichiko malo ka Busia ka, nitie kama iluongo ni Got Odiado. To kia Odiado ka nyaka wang' ichop kama iluongo ni Wuotho Gik madhi Tanzania, mano jaluo. To ka wang' iwuok ka mikadho Minyonge ka michiko malo ka nyaka Tamu kucho. Ok mano kende, jaluo ni Mombasa. Emomiyo iluonge ni jaluo oganda marayuoyi piero chwe nam. Omodho Sudan to iwe ni Mombasa. Jaluo ni Tanzania, jaluo ni Zambia, jaluo ni Chad, jaluo ni Congo to ema koro goye tach, mano e gweng'gi. Higa mokadhono, nyocha wan gi joluo ka, kendo nyocha an gi jakom luo ka, miluongo ni Samuel Donge. Giwacho dholuo achiel, jaluo nyaka riwre kik pogre. Gima giywago, giywago mana somo. Ni nyathi luo masani onego som. Kata pok oyudo kama ochwe lwete, to onego som. Omiyo jaluo ok bi pogore. Wabiro dwarogi mondo wabed kodgi kanyakla achiel. Nikech wan be wan nyithi luo, wan jodong luo. Koro sani wan kwere nyithindo mabiro bang'wa gi. Wadwaro nyithi luo. Kineno kaka nyithi luo wuoyo kuom Raila, giwuoyo matek kendo giwuoyo malit. Nowegi e thim. Ji nodhi e thim to thuon ochwo gi tong'. Omiyo ok wadwar jaluo mondo opogre gi wadgi. Jaluo man Tanganyika, jaluo man Rwanda, kodhi dwero kucha, to obiro duogo mana ka. Jaluo man Mombasa, jaluo man Nakuru, jaluo man Nairobi, waikwayo gin mondo gibed ma gi duol achiel. Kik wagomb winj wawinjie pogruok moro ma jaluo moro ywagore gi yware gi wadgi. To ang'eyo joma iluongo ni josiasa. Josiasa tijgi tek. Josiasa nyalo donjo e kindwa kodi ka wan kodi kamaeri. To odiyo gimoro e lweta ka. To an koro ok aneni ka gimoro. Ni oo, bete gini gi. Oo, to kar odi gimoro e lweta ka ok adwa wachoni. Nikech kodi pesa lweti ka, e ofuku ka, ng'e ni ofuku ma koni kia gimiting'o koni. Mano josiasa biro timo. To wakwayo jowa ma josiasa. Mondo giyie ging'i kama kom Luo nitie. Ka ema biro ke ema biro timo gimiluongo ni deciding factor. Wabiro wabed kodgi piny. Kik giring bathe. Onge jal onge moro mwabiro hero molo machielo. Kech duto gin nyithiwa. Chakre Migori kucha gi tok Tanzania nyaka pinyni. Wasik Luo be wang'eyo. Mago kata goro. Raila onyalo tho. Thuon gi Nero nyalo tho. To thuon to biro wuok. Wakwayo nyithi Luowa mondo gima gimak matek moloyo gimak somo. Nikech jasik somo gin ariyo. En kong'o moro mawuok e bathwa kama iluongo ni rwata rwata maketho pach nyithindo. To gi njaga, gi cocaine, gik magalagala mimadhogi. Akwa nyithi Luo mondo owe gigi te. Mondo nyathi Luo koyudo nyuka to omadhi, koyudo pi to omodhi, koyudo chak to omadhi, mondo obwongo ni obed kobwongo nyathi Luo machon. Wan bende kama gintie no, wan bende wantiere. Nyaka tinde walokre jodongo. To walokre jodongo nikech timbewa ne ok chal gi timbegi. Sama wuoyo kodi ni, inyalo romo gi nyathi ma nyako moro, for example, ok awach na ok wach nyathi ng'ato, inyalo romo gi nyathi ma nyako moro gi nyathi ma wuoyi moro, mana nyathi owadu, to ing'ama duong', nyithindo gi ok barni e yo. Ok gibar nikech ok gidwar, nikech wigi kanyo, wich tin to wigi noting'o gik mang'eny, wigi oting'o gik mochido. Satan asindwe. Giwach siasa, josiasa owuok gi duol achiel, jodongo oluwo gi duol achiel. Yudhe, jowa ma yudhe, kik udhi matek, kik udhi matek, dhiuru mos. Nikech piny en maru, wabiro a e pinyni, to un ema ubiro dong'. To nyaka uchik itu gik mwawachonu. Kwawachonu maber, to ema mondo ukaw. Kik ubedi ni udwa ng'iyo gimiluongo ni haw haw, ni ng'ano omiya adi, to ng'ano omiya adi. Ah ah, beduru joma nigi obwongo maler, maluwo yo achiel maocha baba oweue. Aneno ka nyathi ywago baba malit. An ko an ba akonyou ywage. An ba aywage, kamoro an aywage molou. Kech gik, ko, gik mitimogi, party mitosogi, nwaloso ka wan kode. Chandruok mwaneno ka wan kode, kapimonu, ok dang' uyiego. Omiyo akwa oganda Luo ma jaduong', weuru wuotho koni gi koni, jodongo wuoth e yo achiel. Aneno jodongo manyoro ka, aneno kama Simon Nyendijo nitie gi Jaramogi, gi Gor, gi jaduong' Opiyo Nyakach, gi jodongo gi jaduong' Abuto wuon Nyabondo ne a piny Kano ka. Goluoch wuod Okelo wuod Dana, Jaramogi ne luonge ni wuod Dana, wuod Gem Kathomo. Jodongo manitie ndalono ne wuotho maber, klas nyimine. Kweth mawacho, kidienje mawacho mag ma oloso oganda gi. Onge samoro minyalo ne ni ni malo ahinya mohingo nyawadgi. Sani kaka un kudwa chiwo direction kata kudwa chiwo wach ma kama owinjo bed ni piny dhiye, inyalo time nang'o? Nikech nyo oseng'ere ahinya ni e weche mag siasa to Raila Amolo Odinga ema ne wuoye kata ka koro jodongo obedo piny to wacho ni adhi wacho gima kama to oyudo thuolo blessing mar jodongo. Ng'ato nyalo penjo ni biro kawo muda marom nade mondo samoro yang ni ma koro e ng'at manyalo bedo ni telo ne oganda e thuolo machal kama kata e yo machalo kama. Jowa ma josiasa nyocha osebedo piny moyiero Dr. Oburu Oginga mondo orwak wuo Raila. Ok en Oburu kende, Oburu ka nigi joge. Achiel kuom joge en jakom mar ODM ma en Mama Gladys Wanga. E bath Oburu ka nitie Dr. Nyikal. ma jakom mar duol mar wajumbe gi te obed e senate nyaka assembly. E bath Oburu ka be nitie ng'ama iluongo ni Odungi Randa ma en ker mar Luo. Ma ok onego giwe gimoro ma Raila oweyo ni kethore. Gima adwa wacho ni en kama. Leaders come and go. Gi Kiingereza. I can repeat it. Leaders come and go. Kik wach moro wuog e dho ng'ato. No, ni ng'ane ni rach nyaka riembe e party. Kik riemb ng'ato e party, party Raila, kik riembe ng'ato. Ka ng'ama ohero ma chunye ok dwar bedo e party Raila, to amna kende. To kik party hierarchy kik bedi ni ng'ane ni ok wadwar, si ng'ane ni ok wadwar. To nikech bang'wa ka. For example, Oginga Odinga obedo ker mar Luo bang' higni 850,000. Karamogi Ajwang' mane ker. Koro okawe higa 52. Nyaka kawuono abedo ker mar 9. Ng'ama timne rach, ng'ama timne rach, ng'ama timne rach ema a kom Luo to dhi adhiya nyime. Ka timni rach, oh, oh, si neno gini, si neno gini, e gik mineno in mineno kendi, joma ni ka gi be neni, ibiro go wi mana kor wall to iduogo mana chien. Richoni ema biro goli kanyo, ok richo ng'ato. Omiyo party ma Raila oweyo mar ODM ok riembe ng'ato. Chachni nyalo bedo e ot ka, to ubedo piny gi miyo gi nyithindo to discuss wachno to utieko wuoth ochakore mana manyien ji dhi na nyime. Party mar Raila kaka ker mar oganda Luo akwayo jowa motelo e party the word riembo ng'ato ni oh kia ng'ane nini mago joma wacho na pachgi to gin na ka giwach mana wach pachgi to gibed na i party ka nikech ka giwuok to ginyalo kelo fuok maduong' e party bang' Raila fuok maduong' bang' Raila ok dwar fuok maduong' obedi Raila osewe fuok maduong' gi wuor marwa kotek mondo wuoreno kata wuotho kode wagore piny to wabed mana gi wuoreno e iye ka mondo sirikal ka chieng' miloso to ODM obed mana e sirikal miloso kik wabed oko. Kipimo mos gi gik manyo otimore e kinde ma Raila nyo en osiep sirikal kipimo gi ndalo mokalo, inyalo nyiso oganda Luo ang'o joma nitiere e iye ni liek motelo ni Raila nosiemo yo kendo noweye e chama mare ei sirikal to ma ne chama samoro nok en gir oganda te ne en mar chama jakom ema ne wuoye Raila ema ne wuoye kendo nochiwo direction to nochiwo direction moko ne oganda nitiere jomoko ma bende ne samoro ne yware gi chien to wacho ni aa we wakwong wagine gima baba owacho no mabiro timo to pod wayware gi chien matin sani ma koro oonge ma koro samoro ok onyal wuoyo gi sirikal machielo kata ok onyal medo dhi nyime wuoyo gi sirikal idwa nyiso oganda ang'o kuom gima none kaka sirikal notiyo e kopo mar Raila Odinga. Adier adier sirikal ne okonyo kama duong'. Nasewachoni mokwongo ni Raila bedie jumba juma achiel jumba ariyo gik mang'eny dokethore. Gik mang'eny dokethore. Ochumi mar pinyni dowuo gi wuo te. To nikech sirikal ne odonje otime aucha. Omiyo koro ineno koro ka ji biro, ji biro. Raila ni en baba ji duto. Nyocha iluonge ni baba, baba. Ocha en baba ji duto. Omiyo onge gima biro kethore. Nitie kamoro miwacho kanyo madwaro mondo achung apar malong'o. Raila nyo osimo no oganda party mar ODM wang' yo e giwegi e lwet sirikal. Oganda te Raila nowegi e lwet sirikal. Sirikal ma nowegi e lwete en Ruto. E sirikal ma nyo Raila owegi e lwete. Kata an awuon man kodi kani, akwayo oganda mondo kik gibed mabor gi sirikal. Onge ng'ama nochwe e siasa. Siasa iloso mondo olos sirikal. Onge siasa miloso mondo kik los sirikal. Ne waloso ODM mondo olos sirikal. To ero, Raila koro nyo okawo ODM owe sirikal. Koro oganda duto mane luwo Raila kaka baba mondo obed e sirikal. An gadiera ni biro chopo okang' mar higa 27 ma idhi. An waloso kode, waloso gi Raila maler. Ka en oa Ethiopia to dhi India, odhi Dubai, obiro Mombasa. Ogona simu ka en Mombasa, gima oparo timo. To kobiro to wawuo kode. To gik mane omiyowago duto e kama gima iluongo ni 10 points. Nakone ni ma gi timna mane an go ni ma to ni kare. Ogaga sei. Omiyo akwa ogandawa jowa ma josiasa gima kwayo gi kaka ker mar oganda Luo. Raila nja nonindo India to kele to nene Nairobi to nene Kisumo to nene Bondo. To liend Raila state ne en state. State nokawo gimoro amora. Omiyo neno ka oyike piyo piyo neno ne en ma state ma ne en state odonje gi kanisa. Ineno ka jo kanisa miluongo ni Anglican ti ok thor iko Jumapil to nochuno gi ma giiko Raila Jumapil. Onge kama jodong Luo nobet piny mo participate nikech gin cha nopek. Koro modong' chien ka, jodong Luo koro ka dwa wuok gi margi, dhi loso gi kaka Raila, koro gibiro dhi ywago Raila kaka patron ma margi. Ma gilos gik moko maber, onge gima gidhi loso marach mopogore gi gik mane Luo timo chon. Mana gi Luo. To ang'e ni Raila nyocha odonjo e kind odongo duto. Kata mana jodongo Kuyu ka, jodongo Lang'o ka, jodongo Wakamba ka. Nyoro nyo an gi jodongo, nyo an gi jomoa nyaka Meru. Manyo okelo nyaka gift maduong', okelo wi jowi. Ka igo jowi, jowi kuom Raila. Jodongo biro chokore kaka ker mar Luo. Abiro timo manyalo gi jodongo mondo kaka Raila en ja patron ma marwa, kik gimoro kethre. Ok wabi weyo joluo nim. Joluo biro dhi kare. Wuoyi mabiro wuok e kuom Luo no ero, wabiro bedo kode kanyakla achiel, gi Luo biro wacho kanyakla achiel, ok wabi dwaro ni gik mocha Raila oseketo nyimwa odhi oko, wabiro wuotho kodgi nyaka wagiki. Kama chiembwa wagike. Gima anyalo wacho ni machielo, Raila otho, to we party ma mare miluongo ni ODM kanie ei sirikal. Ei sirikal ka, nyocha nitie joge manyocha nogeno politically, ogeno kisiasa ahinya. Achiel kuomgi iluongo ni Mbadi Nyang'. Ariyo kuomgi iluongo ni Wandai Intellectual. Awinjo kidende kamano. Oparanya ni malo ka. John Joho bende nie dho nam. Mano okawo ling'o gi e sirikal. Tiende ni party nie sirikal. To gima adwa wacho ni, party macha Raila, party ma Raila oweyo, ma be nochak ka nitie, miluongo ni ODM, en e party maduong' moloyo party te manie Kenya ka. Omako kamoro amora, kamoro amora iyude, iyude. Ok wabi we gi Raila kethre. Ka Nyasaye pod omiyowa thuolo pod wayweyo. Ni kwano ya moko ma nitiere e sirikal mane Raila owe sirikal. Hawi maber ni nitiere nyithi Luo e iye. To motelo bende ni wacho ni nyithi Luo mak somo motegno. Nitiere joma nie sirikal ma Raila nowe ka. Jaduong' ote mane ma in godo ne gin? Mondo gin kama gin ei sirikal ka ging'iyo kama nyo Raila omako ne oganda Luo ma koro nyo ochweyo gidonjo ei sirikal. Ma to awacho niya, nyocha an ka gi jakom Luo. Wasungu wacho ni international ka odni. Owuod Luo magoro. Owuod Luo moa makanye? Agoro. Ok Agoro Nyakach, ok Agoro Yombe Alego, ok Agoro mano Yugis. To en Agoro ma Southern modak between Southern Sudan gacholi. Iluonge ni Samuel Donge. Gimoywago ne joluo as a whole, oywago ne joluo kwa jumla. Joluo mondo osom. Joluo ma Nigeria ne temo gimoro. Mineno ka ng'ama iluongo ni ja Biafra pinjo juku paka ywa tek. Oduogo mana chien ka. To ochalo ng'ama koro ka donjo e class 1. Sani osomo ma kamoro amora midwaro gie te gin miyudo gie. Ma kidhi ka iyudo e nyargi motelo. Idhi ka iyudo e wuodgi motelo. Idhi ka iyudo e wuodgi motelo. Ng'ama oa e piny Achol kucha ma noywago Luo maka kendo oywago mana ka joluo mondo osom. To joluo go kik som kendgi. Nyiri be osom, yawuoyi be osom. Mondo oganda Luo onen. Tiwachona wach moro, aya kwano yawuot Luo moko. Gin joma riek. Gin joma riek kabisa. Giti tich, giti, giti. Itiyo to ing'iyo chien kuma iaye. Itiyo to giti to ging'i chien kuma giaye. Kech ringo alanda bende rach. Dipo kiringo alanda mikadho tong'. Kadho tong' no nomiyo nyang'oro onego kore kogonda ka gin go tiende luoch rabinga. Koro ochuo lang' odhi adhiya, ochuo odhi adhiya mochopo nyaka iye kucho. Koro koduogo to en ng'at achiel en ei wasigu. Koro ma ng'ama nego jowa koro yudi negi. Giti to ging'i chien. Giti to ging'i chien kuma giaye. Chien mwaye ni, ang'o mani chien? Dang' walos ang'o chien? Kinde moro nawuoyo gi wuod Luo moro. To piyo piyo nono, sama wawuoyo kode ni, Raila ma koro onindo ni gone simo. To kone ni en gi jodongo. Ndalono, jaduong' Willis Opiyo ne ngima. Nakone, naore, joma naore go ok abi wachonu. Pok gintie. Koni ente koro waori. Idhi e piny wasigu to in gi tong' gokumba. To ka wang' isechule to koro spoils kata gik ma koro gine go. Koro ka in e mesa ka kod ichiemo e mesa ka to koro ng'injo molwar gi bar ne jowadu. To en kar balo wito ne jowadgi ng'injo, noganda ne ng'injo, to koro gigo koro bolo abola piny, gigo bolo abola piny, ma koni ng'ani biro kethore. Joluo we donjo e timbe mibolo piny go. Gi gima long'o ni gima gitimo, gitim koluwore gi saria. Inyalo ber ni in kode, ni koro iber ni in kode e dendi ka. To gi kaka itiyo kode. Kitiyo kode maber, to ubiro dhi adhiya maber. Iwinjo? Kitiyo kode maber to ibiro tiyo atiya kode maber. To kitiyo kode marach, to onyalo teri astray. Awuoyo gi wuod Luo machielo, ni kaka nini ni, e kari kaber kendo ka koyo kudhe maber. To bandera man koni ni, gi bandera man koni ni, ogeng'i ka koyo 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 kudho gimoro amora ber. Ti kod gigi maber. Kitiyo kode maber, biro teri malo. To kitiyo kode marach, biro teri piny. Mano bang' ng'adonu kamano ok anyal wacho ni en gima kama. Winjo gini? Akwa oganda Luo mondo owuo gi duol achiel. Giwach siasa, josiasa owuo gi duol achiel. Nadhi e liend Uyoma e wuod James Ayaga. Ayaga en ogai ma mara. To an be apo apoya nono ka babu obiro kuno kaka joliel mamoko. Ne ok akone ni ma ng'ama ber moloyo ji. Nakone babu ni en wuod Nyalenda, onyuole Nyalenda, owuotho gi nyithinda, to ne nitie chandruok kuome. Chandruok mane ni kuome, sikul fees. Machiel kuom nyithindo mane timone gino ne en Onduru, Dalet Onduru ma Kabunde Kanyagudi nyathi Seme ma jochoko ni Harambee pesa mathindo thindo thindo thindo. Amor ni osechako mako bad wuod Bunde kanie university owachona. Akone niya, Rabuor yaye be mos, bed e tie Raila kanyo, tielo kanyo, kanyo mi mondo ibedie. Kik iringi, kik iringi, kik ibed gi gombo mang'eny ma, ma ineno, ma ineno, ma ineno. Bed abeda kanyo, bed abeda kanyo, be idong adonga kanyo, eka chieng' moro nilokri dhano. Oburu nyowacho ka entie Ramogi TV kong'iyo mos telo mar piny Luo nyalo bedo mar joma tindo gi nikech joma osechopo e higa mar Raila Odinga to dhi gi Raila gionge gi teko mang'eny ahinya ma ginyalo ringo godo e kor gweng' nikech Raila bende omako gini kapod otin kata pod onyalo ringo. Maendi ne nyiso ang'o? Wacho ni un gi Oburu. Ayakoni niya, leaders come and go. Joma ning'ewagi gin ema gibiro telo. To gibiro telo mana ka giluwo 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 kama nyo waluwo maber. Nyaka Nyasaye ne chwe piny mane chwe Adam gini. Adam gini dhi adhiya, Noah gini dhi adhiya, ji biro na bang'gi. Lamek gini gi higni mang'eny go ji dhi adhiya kamano. Methusela gi higni mang'eny go. En be hike mang'eny go dhi adhiya ji dhi adhiya kamano. Omiyo joma tindo gi gin ma piny piny margi. To ka gibedo maber ma gisomo maber, ma girito somo margi no maber, ma gibedo gogen maber, they will take over the country. Onge kama nondike ni jaluo ok nyal telo. Onge. Kata in buge miserumo, buge misesomo, onge kama ondik jaluo ok nyal telo, ni jomoko ema nyaka tel. Buk moro nasomo ni from Obote to Obote. Onge. Onge. Jaluo nyaka tel atela. Onge gima mono watelo. Kech obuongo. Kinde moko jomoko nowuok ni o jaluo ok oter nyange. Nyange be telo ne ng'ato ok itelo gi wich. Kaka ker, sani jaluo ni oganda mar luo to kopo ni ok oluongi, joma nyalo bedo ni nyalo wuoyo gi jok maloso telo mar piny koro. Dipo ni mae thuolo ma koro jaluo be nyaka koro bedie nyako mawuotho gi nyadhi moro ma wacho ni anto gini aromo godo. Bati. Gima mono jaluo telo onge. Onge. Yawuoyi mwan go yawuot man go gi oromo. Wuod Luo nyotho ka. Wuoyi malit adier. Be osekedo ne oganda Luo ma be kidwarore track record ma mare Otieno wuod Bade Boyo nyo waiko Rongo ka be nyo wende. Raila wuod Nyalego koro waiko. To mon biro nyuol kata pod mon nitie joma mon osenyuolo sani nitie. Dhano iloso alosa. Sama owuoye kodi ni joma nyocha opidho pon ok inyal weyo pondigo mondo odhi gi buya. Idhi idoye obedo maler to kiny obed oduma, obed bel, obed oganda no. Sadi ineno kober abera malo kuchone. An gima awacho ne Luo, wiye osuri biro manyi. An to gima aneno gi pacha matin, aneno niya, Raila Wuod Nyalego nyo owe party mare e sirikal. Kik wagol tiewa ni jomoko kata wuondowa gang'o. Wabed ka higa mar 27 ma ji dhi election. Walos alosa gik madwarore. Olos alosa gimiluongo ni structure maber. Ma kapo to da President Ruto dok bedo ng'ama ber. Doduogo e ODM kama noaye. Nikech UDA mare ni to kuche dobede matin. UDA no kuche tinie. Nikech jo Mount Kenya koseringe. Ka ODM kama koduoge to obiro yudo kura matere nyime. To giriwre gi ja, wayud ja ODM ma wayiero ni ma ng'ane be but ng'ane to kowuok to wadonjo e kaka nene. E komi mar ker, wach mogik midwa nyiso oganda Luo, nikech e ik Raila be nyo weche owuoke, ker ma waya penje apenja mondo samoro inyalo chiwo ler. To samoro nyo jomoko kudho wach, ng'eni ng'ama ok ong'eyo gimomiyo gimoro timore to nyalo wacho gik mang'eny. Ni Raila no oik go Orengo gogudu. To owacho ni jaduong' chal ka gima osik ka Raila. Ooyo, ooyo. Liel ema state. Kata wan ma koro wawuo sani gi, an ogeng'na pap kata dhi kuno ok achope. Kata mana ogai ma mara ok ochope. Ne wan go na pap. Nyithindo nodinonwa pap gitim galagala magalaga ketho gik moko. Mano nolosi. Ok watieko. Nolosi. Ndalo machon be ne ok ji duto, kech ji duto ne ok nigo. Ka ng'ato notho, to iro ok dum e dala. Iro ok dum e dala tiende dalano ok tedie chiemo. Ok ji ted, ok ted dalani. Mier ma bathego, mier ma nyimwago, mier ma bathego ma chiemo aye. Moko mana nyoyo, rabuon, nyuka ikelo gi dapige ma ji chamo dala ka. To dhano be ka notho, okawo higa ni pod iywago ng'ato. Jo-Islam matho to iko sano walogi. Wachal ma ok walogi. Joluo mang'eny, jodongo madongo mang'eny aneno dalawa. Omera notho iluongo ni Oriwo Kiogodongo. Ng'ama lich. Otho sa 9. Ka kiny romo sa 7, osebaye liel. Yawuoyi koro chadho mana ng'wech gi tuge gi, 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 gi kuodi gi dhok miywage go iywage go idwaro kuma tho aye. Tilo onge kasara ma ji yudo. To kawuono ji nyithindo ji somo. Gima lich ahinya ji somo. Ng'ato ka ng'ato dwa mondo nyathine odhi sikul. Mane Samuel Dongo ywak kacha. Ok nyathi ok dhi sikul ma ok ochul pesa. Winjo. Ka wang' ng'ato obet e wi oko to idwa nego gwen, idwa nego rombe, idwa nego dhok ma dala dong' nono. To koro kiny kosedhi, nyathi dhi university, nyathi dhi e secondary, idwaro pesa. Pesa to nyo, nyo, nyo giga matindo tindo man go gi gwenda gi orumo te. Ng'ama wang' oyie nogol pesa. Ok mana maskin ma koro awe dala kama chiega ni ma koro biro dwar pesa. Wang' odhi odwar pesa kuom yuoche, wang' omiye. Omiyo akwa joluo ni mondo waunge, wadog chien, wang'i chien, chien kucho. Joma ni iko piyo piyo ka ne gin na ji. Mokwongo mochari ne onge. Ne nitie jomoko ma be Nyasaye ne nigo. Ng'ato nyalo tho sani ma piny rudo kiny ochier mana kiny. To sani kolik koketi e mochari kama ng'eny dichier.